kufikia taji lao. Joshua Makori nimesherehesha shughuli hii nikienda sambamba. Tuke mag sikunde sekondar alwora mar gwenge ma Nairobi no dhi nyime odiechieng' ma kawuono e sikund sekondar ma Moi Girls ka joloch higa mokalo e tielo mar Nationals e tuke mag adhula Highway High School ong'ado tiko mar finals kiny. Tim sekondar ma Highway noloyo Upper Hill gonde 3-0 kendo ng'ado tiko mar finals biro tugo odiechieng'no makiny. Humphrey Aroko noloyo gol mokwongo e dakika mar 8 mane otero tugo e yueyo. Caleb Kieni nomedo Highway gol mar 2 e dakika mar 49 kapok Humphrey medo gol mare mar 2 e dakika mar 64. E tugo machielo tim mar sikund sekondar ma Dagoretti noloyo tim mar Brown Hill gonde 3-0 e tugo machielo. Tim sikund sekondar ma Highway biro rakore club ma Dagoretti finals odiechieng' makiny ka timbe ariyogo biro dhi e tuke mag Nationals e county ma Kakamega. Generally, this was not a tough match compared to the previous ones we played yesterday and the other day. So we are now focusing on the final tomorrow. We need to be fair to the students. We have seen some teams bring in non-students kutoka huko nje wakuja kucheza, and they deny the students an opportunity to showcase their talents. To me, that's very unfair. And I think that the biggest challenge we have in schools, whereby coaches, they want to win matches by any means, and I don't think that's a good thing. Team Karen Crusaders